Mano wer mar Prince Indah en wer mamit ahinya kendo omit kabisa kendo donjo. The lyrics ng'ama ndiko werno be ondike maber ahinya kendo message ma en go en message mamit kabisa. Koro kapok icheko wer mar Prince Indah no, ng'i anene YouTube. Official video nyocha ogol pok otieko, pok obudho ahinya. Lakini sani nitiere official video. Audio ema nyocha nitie, lakini ne giketo be official video release. Koro kiwatch video tichak iwinjo kaka werno wer. Hey, nyakwara Mogi. Idhi winjo kaka werno mit. Enjoy kabisa. Koro inyalo nyisowa e comment section ni ihero ga wende jomage. Prince Indah, mama watoto. Prince cover by your host Atis. Koro an host maru iluonga ni Atis kae dala mar Kisumu City. Mama watoto, subscribe piny kanyo. Kendo mi video ni dole ma thumbs up. Bye.